Kaka isewinjo no, otese mag luto ombulu kaka donje piny Kenya ka. To iwinjo ka wacho kendo bende ni otese mogik dhi donjo tarik 3. Tarik 3 to yiero en tarik 9. Iyudo ka ntiere logistics mag kalatese mag luto ombulu donjo Kenya. Ka gisedonjo Kenya, korka gichako bedo distributed ka gidhi ang'ono constituencies nyaka piny nyaka polling stations kuma ne gichopi. Koro logistics mag luto ombulu gi distribution mag ballot papers bende nyaka o time dhi kawo muda malach. Koro miyo ijo ka ji te ywak e piny Kenya ni IBC preparedness mar IBC mar timo yiero mabiro ni ok en makare. Ji onge gi confidence ni IBC oseikre e yo makare. IBC lieko ni gino